Gariyo maninyono masinine Gariyo inyono masinine Kiribudin gariyo maninyono mach Iwacho ni kiribudin gariyo tete mama? Inyono mach. Inyono mach. Umekanyaga fire. Umekanyaga fire. Yeah. Nyakora mukajua ngeni mana injili. Injili ni bedeki make ni korida mana yale. Iyo kata kuro ana we mana nga uona tumo vera tombe nyakora mukajua. Nki wacha kacha ni wer to kora leng. Beni samore nyalo wer ti ipoke iwacho line maonge. Mana yomi wantire karaka ukinyi makaro kimachiegni jenden mar ngejo thumo ukinyi makawono wantire kaya kod jathum. Jathum mara umeweche gi mag injili. Wasepango eyo moro malach. Ango kono akona kako sebedo kurito. Mondo chieng' moro chope cheno maru penyo kinyi makawono. Kata kamana roki machiegni nyinga Cleophas Oluoch Kisumo kanya kwarma ukeu nyaka Tisangu. Kaura data ika kawa winjo mana injili wuoyo kapuoyo. To koro injili moda winjo ka kaliech mano kokalo thumbe mara wendo montie kawuono mano Pauline Nyaimbo. Aneno nying moro ntidire kacha ama nye Facebook kapok ochopo kar kano Pauline Akoth Nyaimbo en mano. Yeah. Pauline Akoth Nyaimbo. Machiegni nyera mo TV kinyi makawuono. Asante. Mathule mokomo ibire cheno maru penyo kinyi. Ma show mitimre weekday, ma ok moro makoro timbe chieng' Jumapil cha. To koro mama rimo kuongo chopo ka. Kono ni Pauline Akoth Nyaimbo en nga yore ma safar mare mar wer no chako karango osegolo wende mopogore mathoth ahinya kanno e YouTube kacha no videos mathoth ahinya mochom 39 githoth ahinya me wana sigani matin. An nyinga Pauline Akoth Nyaimbo kalam dot moro ni kalam icho majimbo koro wawuok majimbo nyuolo wasako wabondo wich lum dho nam koro anya pinjari anya wich lum kata Nyaimbo mago thuru wate ajawer wawara ng'eyo Yesu asechiedho asewuotho gi wach Nyasaye ni kachako katin nyaka kawuono ng'ama ng'ongo pod awuotho kode. Mano wer koro ni chako higa mane ng'ano nyapeni ponono ni chake ka itin to koro kata ka en professionally koro kata kichako golo wende gi koro iketo gi mbui mag YouTube kacha chako gi karamo wera na onyuola yudo kachako ka wer baba wa monyuolo wane jawer nyithindwa te wawer koro kinde moko kata ka watindo ka wadhi e skul kapok wachako na ero weran ka japuonj ochwada ta loso wer ok shida kuno. Ni loso ne japuonj wer. Kata ngisa dakika 5 na loso ni wer ka loso dakika 5. Dakika 5 ng'eny. Ka loso ni wer. Kayo wanti mara mogi ka nge loso no moro mar injili ka. Koro wer achako ka pod atin. Kamano. Koro nikech ne watindo konyuolwa kwa yudo ka jonyuolwa lemo. Koro ne wawer ga kanisa ka watindo. Nyaka na chopo kode maduong' makawuono adhi kode studio piny ong'eya. To ok na achako wer ka achako wer go studio adhi wer makoro piny nyalo ng'eni na achako 2018. Ten wer mane ma chalo wer achiel mano yauni dhoudi mopogore sewuothe ute fwambo mopogore bende ka ilande kuonde moko bende jomoko seneno ka gwedhore kode mbui kacha mag Facebook YouTube bende oganda winje nikita na adieri intiere kacha gi views buora. Angeni in gira mo gi TV la uruma na kama YouTube kacha. Machiegni kalora mu. Wenda ma piny ong'eya go mano wuotho ahinya ma pod wuotho nyaka kawuono. Makata chop mana kure to jong'eya ni madong Pauline Akoth Nyaimbo. Ngek nwage kata. Iwecha koro giluonga jadolo lwanda wuoyo kodi. Nyasaye ine ono in mabiro luwi. Osiepe gi jowuondi ji osiepe biro wuonda. Yesi bedo osiepe na ino ka ni wuonda. Mano yao yore mopogore. Tingeni kata sani bende pod entiere kata kidhi TikTok kata bedo jogo man kode Facebook kata jini kode. Ka yudo achiel ma muwuok oko kanyo ma owinja ahinya osemi bedo gi paro machalo nade kaka jathum. Koro ing'eyo ni kaka jawer wan wa believe. Ka gospel ka wan ba believe ni wer achiel ema nyalo golo ng'ato oko wer achiel ema nyalo ting'o malo. Koro wa believe na ing'eni ng'ato kaka ana leme kanisa kiro. Koro sama idhi wero wer achiel cha wan wa believe ni pod iwer gi teko moko gi to bira but wendi mokwongo cha en ga gi teko. To ng'eny jo gospel obed jo ang'e wer achiel eming'e ga go ng'ato koro na mor. Kech wenda no bene mochalo wer makonya nyaka kawuono moko go ta wer abia to wenda makonya kata kawuono to en mana tho biro no. Koro moko go be bira but tho biro no te wenda. To biro mane mano yao Idrise Polo. Nyakora monge jang baka ni podo na mana goe. To koro ka wada mana goe, nitie wer moro monego wachak godo. Ni wacho ni iluonge nade? Jolemo odhi uradhia. Koro sani wada ni mondo mi wawinje ane. Mana kachako inyamiwa mana kapela mare mana kaka iwere kai to koduoga inkonwa gima nomiyo
itungo wer machalo kamano makoro sani bende otimo ber ahinya e mbui kacha mar YouTube. Nyakora moge jong wantiere ka koda jathum mag wende mag injili Paulina Koth Nyaimbo, wantiere kod Okinyi makawuono mondo mi wang'e matut ka wantiere kar kae. Chaka koro kisechake to koro modong ang producer koro akela. Jolemo wadhi uradhi piny maber wabiro dak amina. Tamo,
man nyakwara moge jo angini mana mondo ming'e ane kaka entiere kendo kaka odhi mana nyime. Iwacho kanyo ni chenro to ye lach kumoro amora ma intiere kanyo en gimoro ma iranga dieri ni oyudi e yo machalo. Awinjo kata kiwacho jo asembo ma jodalau. Jo asembo makabodho. Jo bondo jo soka bondo thuru. Okiwerna jo Kisumo be ma jo thuru. Jo Kisumo karateng rosetelo. Kanyakwar. Jo Kisumo kanyakwar rosetelo. Koso kanyakwar bor okoro me line makelo. Romo. Jo Kisumo manaka. Kora riwo jo Kisumo manaka. Jo Kisumo manka. Nyaka jo Kisumo mako mantie ko machielo nyaka jirande ma jo Kisumo kaka jogo mawuoka gwenge maka Julu kanyo. Iwacho ni jogo man ka Julu, Wathorego, Sharon gini, Sharon Ong'ao kachiel koda James Opondo japicha. Jogo ang'ende gimoro nyaka jo Kisumo ka imoso. Okinyi makano gi Simfros Okenda. Wantiere karka. Wer miwere mana mogikni. Iwacho ka ni roho ema kelo ni wende gi, koso ibedo ka piny tendiko, koso Pauline ng'ato ndiko ni wende gi. Indiko kendi. Bokandika wer mandiko tamaga. Tamaga kadhi studio to tama wer. Ok nya paro lines koso nango matimo. Koro kati uno biro na. Koro sama luoko sama timo giga kato wer wendo no bira wera koro kaka were no. To kiny 2 days tadhi studio to kandiko to tama wer. Koro mana mi wero cha mede pare studio ti were. Kati un ok lal na kas kosi biro na to. Kora losa to lokre. Wuotho sibiro na de kaka jawer nikech ng'ato penjore mokuongo ni mondo mi bed jathum. Dwaro ni ket gik mang'eny ahinya. Wacho kanya ni pare kawuono ndalo ariyo isewuok isedhi record audio. Jothumbe osebedo ka. Wacho ni kar recording audio no ema tek. In gi studio e odi kosi wuok idhi record kama chielo. To ng'ama record recha en gi thuolo ga kinde duto. Maka Polino obedo kache wacho kani sami luoko lewni dundi mit kabisa inya wer kata dabal. Sami luoko ri kata bende wacho jitejo kwaya. Kage doje e bathroom kata jitejo kwaya iwira wera marino kendo ka pigo ito duol wuok mamit. Ochalo mano bende kichopo kata sama kori wer to pek mane maponono nitiere e yori mag recording. Nini ng'eyo ni duol bago ji nyalo wer ka inoko
ka in oko ka to kidhi e studio ing'eni gichi manyonwa ndalo machon nawinjo ga ni ka ji ne dwa dhi golo wer ana Nairobi dala kucho biro golo wer titingri gi joma nyocha u practice go kata kawuono wawer gi computer gichi manyonwa mane computer koro ineno ka producers mane golo ni wer producer wacho ni oyudi pe jomoko to inyalo tero ng'ato nyalo example intere to producer ni tatere koro producer ane ma producer blame nikech duolo tame yudo mochako riemb ng'acha gi wer dog gi wer koro omi oloso ni to mi dhi wer gini kaka gini were ni kae te dhego lakini ng'ato kaka an adhi ta wer seche gi studio 2 days adhi studio yot gi pek ni kanyo nikech kata koro walose weche mag tiyo kod omenda maromo nade nikech kiparo kawuono ni wuok idhi recording koso gin jogo ma ong'eyi koso gi jolembu koso producer ni en ng'ama ong'eyi ma kata kidhire to rekodi kata ka yonge sendi producer gino nomiyo challenge ka chako wer ka ango wer na onge pesa na tin kinde mana chako wer to producers gi opogore koro kinde cha pacha moro ne wuonda ni ngiso ni nyalo golo wer wenda mar tho biro de mana an ga dhi ne studio tangiso producer ni gol na wende ni te kawe osin ikawe bedo go to in kore bro chola makara producer de tem kamano do chama ya wendi no se konya higni modhuro koro pesa bedo matek ne jo wer golo wer pesa chando watu koro gima tinde chando ni studio ng'eny ng'ato kete ka ng'ato kete 10,000 ng'ato kete 7,000 ng'ato kete 6,500 kuom wer achiel ng'ato samoro kete mana 3,000 to nikech ato kora jawer mong'ere koro nyalo luonga ni mana ni Pauline BA studio nani mondi wer to ngeni ka wer kawuono to ji ka wend no hit to ji nyaka ang penj ni wendi ni gole studio mane koro donga loso na nying ng'acha koro samoro chanda gi studio ma koro kichako gi iyudo ka kawuono na ng'era to ka adoko piny e studio ma piny kinda romo gi ka dadoka wer e studio piny cha to gik ma kako dhi gona wer dhi pogre gi kaka studio moro ma pile timre nade adhiga to dwaga ni mondo wabende wakonygi mondo bende studio ne otimre nade ong'ere to challenge mwa bedo wayudo ga pesa mari yot nyalo ng'eny mar pesa migolo go studio wer nyalo mere ngi dhi golo wer e studio ma pincha but koro Nyasaye no osetimo na ng'wono kawuono anyalo timo ne ng'ato na wer but studio madongo kina Juno Kidi de nongo wasi koro mage studio matinde wan jo gospel wagolo wer Nyasaye doge ber aya nyakora moge jwan kinde montiere karaka wamedo gombaka kendo koro sane wadaka uthuolo don madai ko chiko to watieko ang'ama bentie thum machielo yonyo kaka gintie kata ka en mana injili e yor thum to wayueyo matin ka waduogo sani bende koro ntiere ote mopogore mantiere kar kanyo ote mantiere Facebook kata live ntiere Eric Oremwa wacho ni Jakotieno Nyagoa wacho ni kane Mbita Rusinga nyaimbo aneno ka roho pong kuomi ka ilose wacho ni ilosne jo Kenya gi be wer moro ma jiwo chunygi kinde makoro piny tek kamani isegolo moro apodi chiegni golo koso robo wuoyo aya wanya yudo ote moko bende kanyo kantiere Facebook ka wanyalo neno gi achiel kachiel koso kapok wayudo gi mano ka gintiere kar kanyo aya nitiere moko mantiere kar kai kona kane kapok wayudo gi Wod Kanan ja Paradise nigi ote ka wacho ni eka chio yawa to koro chenro ero dhi karumo aya Poch gi pak brother Kuku George wacho mar thim licho inga Migori oluoch mina Paulina poch gi pak to penj na gonia aneno ka sa asaya ma oluonge e rombe mag lemo to okoleo ere kaka upogo tich lemo wach tich ot kachalo koda ka min nyithindo mano lemo mane luonga chokruok an luonge chokruok ochokruoge mag nino ka inyo dhie kata sande moro nyocho luonga kamoro nango mi okidhi to ka inyo dhie in gi reason mo mi osamoro an gi reason mano mi awacho ni ok adhi abeta kararita ka ok ainy ga dhi chokruoge miluonga gi sababu koro ng'eny sama an kucho chan men nyithindo an men Sam gi Velma gi baby seche kan ginena seche sani an men nyithindo koro sama antie ot bende gi nyithindo go beda piny to wawer en ma yie ma pok ayiene mondo gidhi e studio to ging'eyo ni mano girodwa gimiyo girodwa no tich ma gin bende chieng' moro ka Nyasaye omiyo gi thuolo mar doje studio gidhi e studio to gidhi kata gi brother sana Velma na to chiegni dhi kabisa nyara mwawer ga gotho biro jawer ma kamen koro abro weyo ni wendane koro kiwene ikone embo bi e studio gi wende koro kosegolo mare mondo mi wayude ne ote moko mantiere Facebook kachiel sani koro ka wanyama na yudo gi magote mantiere Facebook kanyo mage joneno Evelyn Mbodze wacho kanyo ni amor mang'eny mano jalemba Nyasach ng'uono med ting'e malo erokamano ahinya ote machielo Aklinao Achieng
wendno apimo gi jo Azimio kikwaol kana ni mbele ka nika neno awacho kumachielo ni amor go kendo wapake ruoth Mang'ongo. Erokamano ahinya. Kamachielo kanyo wadhi ote mara Madiva Josephine wacho ni yawa Nyasachiel wend Pauline mar ruoth okelo kwe mora kendo agwedhora mang'eny donge ber. Aya ote machielo mantiere kar kanyo Jaki Nyaromodi ma koro nowacho kanyo ni ma en great news mano yudo ni koro Pauline biro ka. This is great news. Owacho kanyo ni Nyaru Wich Lum gwedhaga sana. Owacho ni kiny item iolie jilo kando ne cha en miel na moyiech jilo ero koro kando manote manoro dichieng manyoro motelo ne biro kawuono e kipindi ma kawuono chendo ni en mara ng'e jothumbe wa. Ote moko mapontiere kar kae wayudo ote mar Fredrick Ogola. Owacho kacha ni Nicolot kawuok Ndhiwa ma Fredrick Nyandusi nyakwar Nyimbele mor nega ero bende nitie kar ka. Wacho ni mosna mana wendo wa Paulina Nyaimbo. Erokamano ahinya. Uyudo ote mari David Nyakwara Yongo Sirkal. Wacho ni good morning. Wacho ni goteana hapo napenda nyimbo za Pauline sana. Erokamano. Vitalis Ochieng Woodgame Karariu ote mari bende chopo kar kae. Wacho ni lera dua mosna Pauline kawuono wan e dalagi e buchwa mar jotene. We dala wa ndala wadir baba wajatene margi aparo baba na maduong. Yes. Aya ero bura chomo korgi Pauline bene ka kitieko ang'e rom gi jotene kitieko kar koni abiro Kisumu rita gi ndege masaberio abiro. Aya ndege masaberio kuchopo kaya cha urwaki uru ya uwuok na mugi TV cheno maru peny beni ka omanye to ka nyaka ndege muchop kama chako wuogo dogi then poch gi pak. Wagwero kamano. Mike Makatomi owacho ni wendi murumo kanyo ni wende ni gwedha sana. Onyango Ogony wacho ni amor gi Nyaimbo mang'eny. Maureen Blessing benentie kaka okeo kama gambo an Morris Alois Misao mawuok Luala Girebe Pauline obie Giribe oseru luogi kanyo. Charles Liza Nyasaye meditro nwa jodolo Pauline mondo injili ochop kare. Uganda mathoth nitiere karka to koro kata ka wadhi nyime gicheno gidonge kodong dakika gwen kama to watieko nitiere ote mapono ni nyalo bedo kacha ni nitiere godo mar mondo mi chwal ne jogo ma osebedo kaneno wende ni oko kacha. To mokwonga dani chake gi jogo ma chalo gi nyari ma bende sebedo kacha kiwero go jogo matindo ma koka donjo e wer gidonjo kacha ka gik mang'eny ponono pok ging'eyo. Inyalo loso kod giyo machalo nade kata inkono ni wer mide tieko go kinyi makawuono en mane kata ngwa winje kawalo wer madwa tieko anahero Yesu kende ene mani yoro na ene mana yoro. Aya wangwa manya kanyo to sani kono kona gima dwa kuongo ngiso up kaping artist ni mokwongo gimoro chando ga jika ing'eyo ni onge ng'ama chako malo rekado kwan wachako kata wan ne wachako piny to ne wabiro malo. Koro chuny ng'ato an gima ngiso ng'ato maduong' ni kik chuny ng'ato tho. Jower ji osewer mang'eny kinde mane wawer chas ne wachako wer ka CDs nitie CDs ne lando ji peyo. Kawuono CDs onge kawuono wer kata wer achiel tikete YouTube kucha samoro kokonyi. Kik chunyi tho. Onge ng'ama oselamo Nyasaye moa gi wach wich kuot. Onge Nyasaye an pok aneno ng'ama olamo Nyasaye moa gi wich kuot. Kata kamano kodhni maber chieng' moro no dhini maber kik chunyi tho gi pako Nyasaye. Nyasaye ng'ama jaber en ka chieng' moro nyalo konyi e yo moro machielo kata paka Nyasaye konyi nitiere. Mane gima nyalo wacho. Aya wantiere kar ka wer no koro iluongo kanyo ni ahero Yesu kende. Dong manen ahero Yesu kende mano wer kanyo kod Pauline Nyaimbo. Inya yude kacha YouTube ka wantiere kar kanyo kata ka pok wadhi kar kanyo Pauline jogo mapiny ginya yudi kanye Facebook acha nadhi amanyo naendo Pauline Akoth Nyaimbo mang'eny mantiere kar Pauline Akoth nyar Jonam Pauline Akoth Nyaimbo stroke nyar Jonam ene Facebook achiel kende kamano YouTube yudi nade nikech kala de gier madhi mondo giyud wende mathoth subscriber YouTube an bende mana Pauline Akoth Nyaimbo kende koro Facebook timeda ni nyar Jonam to biro ning'eni kawuono bloggers bende tiyo gi nyengwa ng'ato kawa picha ni sana ng'ato tiyo gi wenda ka brother ka keta were YouTube ne to ng'ano keta kawuono kidhi kata Facebook idwaro wenda dhi biro kendo logo nying bende mara picha bende mara button wende no konyo ng'ate mutiyo kode. Koro ka wer mora ma keta YouTube ne to ng'ano segolo koro abiro yudi jakuwa abo manyi poka kawa mana time abo maki duoku wende wawe uchiemo gi wende wa nyakora boga jwang konyuru support wacho ni support uru wasani to ke support msani en mana subscription kacha nyabero nitiere Spotify kacha nitiere Boomplay kode mopogoro streaming koro mago ng'ano kuongo na keto
keto. Be isekele kata nini kata Skiza na Citizen Hiyo nayo bado. Abro biro. Kiwuok ka imanya jowagi wen samoro wacho ni Ramogi TV ka yaot mar jothum duto. Koro kionge Skiza na Citizen adhi manyo Ramogi use promote wa. Koro wabende nyaka watim kone gi kon 50-50. Adwa manyo sani ka wuok ka. Koro gima wacho Boomplay girigo sport mago ng'ato nokuongo na aketa ni tong'ano sekao ga wenda. Koro antiere YouTube, Facebook be mano kwendega. Nachemo tiyo kod YouTube kende menya yuda. Koro nitiere gik mopogore minyalo tim. Ang'eni kata to kipindi ka wadhi walosi watwag yod namba mag jo Boomplay gi jo Spotify kaka inyalo yudo account ni kendo mondo mi oduogi chak tiyogo okelni yuto in bende kaka jawer mutiyo kod omenda ka dhie recording mondo tich mari mitiyo matek oyude duoko moro makare bende kuom oganda. Nyakora Ramogi Jwang. Koro isiwinjo kuonde minyalo yudo Pauline Akoth Nyaimbo e mbui gi duto kendo wamedo mana kwayi mondo mi support mane chenro mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono ka koro ka watieko Nyasaye mondo mi oriti pod wan e kindegi mag Pasaka ka wantiere kar kae kamoro amora ma intiere bedo mamor gigo duto mitimo gi jogo mantiere alwora ka wagoni erokamano Pauline kuom thuolo ma twak kod okinyi ma kawuono. Erokamano. Kosidawro adwa wacho an go osiepna nya Ugenya. Chike koyiene mana biro kar Rema. Nyako ni osiepna nyako madongo kwa chal kode. Achalo ber kan. Mano Rema. Wiyo kuna wila an Nairobi kar kae wan kanisa omoleme wan gi gimoro ni diocese center field koro i diocese Nairobi East kiwinjo kod chiemo nogo ne waromo wan jo East and diocese moriwo wa ji opogre jo South Nyanza jo ang'o koro i diocese na kar ka wawito men kanisa mara malemo daima bende ne waya Selina Kinyi nyako chia no tho nyoro ma wan gi kuyo no ne wachaka da jumblemo wanyalo bare jo Nairobi East diocese te kotel ne pastor wa awili pastor Kongamin Pastor Kongo meja Karungu watimo mos jagoche mag diocese wan gi kuyo koro mano kuyo momako kaka jo diocese wagonu mos ahinya jo diocese ma East Nyasaye mondo med gwedhu kendo ket chunye kama kwe. Nyakora Ramogi Jwang nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar moko nyaka sango wena lor gi kanyo pod aduogo kod twak mar mbaka romo to motelo ne mano Sharon Ong'aw wikore gi weche manyien mago matimore kor gwenge madhi biro kata saa 3 sani koro sa osechopo sani kata kapok odhi yweyo miwa mana anaero Yesu kende ene ngimana
ده حياتي رمضان ده حياتي